Yes, kamar mar mantie janeno mar Kala TV ne midhiambo maber kendo maber chakwara chino ni mano mar chal mar pewe odiochieng' mano mar tich abich en kanyo tarik 29 mar dwe ni mar abich 2026 kabende ma en chino endo mabende wang'iyo mago matimore pewe mopogore opogore kata kamano endo par ni chakruok juma ni mano chieng' mok tich na koro chopo kawuono wasebedo kwang'iyo ni kanyo endo kaka kata ikruok ne duogo iko mag World Cup mabende chako tarik 11 mar dwe manyien dwe no mar auchiel pinjego iko mag North America mano pinyno mar United States of America, Mexico kaachiel kod pinyno mano mar Canada kama bende biro bage tuke gieki kama bende tuke duto mar 104 biro bage kono endo ka bende iwacho ni tuke gieki dhi nyaka tarik 19 mar dwe no mar abiriyo higani endi mano tuke go iko mag piny mangima mag adhula kata World Cup mabende riwo pinje duto te mawuok e piny mangima ka bende pinje mar 48 biro dhi laro simbo mar piny mangima mabende nyaka gi sani endi Argentina man kode nyalo paro ka Argentina mano bedo joloch mag World Cup mano bagi kata piny no kata mana piny no mar Qatar gwenge iko mag Asian Scocha higano mar 2022 kanyo ka bende wadhi ng'eyo to jaloch manyien dhi bedo koso Argentina dok kombe ni endi mano kochopo tarik 19 mar dwe mar abiriyo chieng' bende ibiro go final mar tuke adhula mar piny mangima mano FIFA World Cup 2026 mabedi bago e pinje adek for the first time matugo ni endi bage bwo pinje adek kanyo endo ka bende pinje adek gieki ma bende wuok North America dhi bago tugo ni endi kanyakla kanyo endo ka bende iwacho ni tuke gieki bende for the first time dhi tingo kanyo endo timbe 48 kaka nosengisi motelo cha endi ka bende pinje go mag Afrika osebedo ka tero ga timbe abich ka bende wang' ni nchomeri gi timbe abich mamoko mangiso ni pinje mag Afrika nigi timbe maromo kanyo endo 10 e tuke go iko mag World Cup kanyo endo janeno mar Kala TV koro biro ng'iyo nigi achiel kachiel wasebedo kwa ng'iyo groups go iko par ni odiochieng' ero mar tich adek tich ang'wen chieng' kanyo koda nyawadwa Nelson Kasuku kaachiel koda Rogers Ogongo ka bende nitie ng'iyo ni kanyo endo group no ero mar cha kaachiel koda da odiochieng' ma kawuono abiro ng'isi moko kuom gigo ma bende kata time mane group no ero mar D to ang'o ma bende wa expect kanyo endo par ni group ni endi mabende wan kanyo endo koda piny ero mar German mabende osekawo kombe ni endi nyadi 4 wan koda piny ero mano mar Cote d'Ivoire kata Ivory Coast mawuok Afrika ka endi wan koda piny ero mar Ecuador mabende ni ka endi bende wan kanyo koda piny ero mar Curacao mabende ne piny ero mabende tin mogik e piny mangima kendo bende make historia kaka piny matin mogik mokwongo ng'ado tiko mar dhi tugo iko mag World Cup kanyo endo par ni piny ni endi nigi ji ma kwan gi romo kanyo endo gana 500 kende piny mangima kanyo endo koro biro ng'eyo ni to chalo nade kanyo endo gitugo iko mag World Cup kaka piny luongo ni Fred Mayaka chino ni lo achiel kachiel mbui maro mar Facebook Kala TV live YouTube ro kanyo endo @Kala TV ka bende X maro bende ro kanyo endo @Kala TV ka bende nitie namba ero mar ote machok maino na 7 na mabende chwale ote mari machok kanyo endo mbui maro mar Facebook bende chwale ote kanyo endo achiel kachiel live nyalo ngisani to in piny mane mabende ineno ka nyalo kawo kombe ni endi mar World Cup ma wang'i endi te group ni endi mabende anyisi ni wang'iyo kawuono man group no ero mar E mano moting'o German oting'o piny no ero mano mar Ivory Coast oting'o piny no ero mar Ecuador oting'o piny no ero mano mar piny no ero mar Curacao kaka nene kanyo endo kata Curacao kanyo kaka nene kanyo endo pinje gieki par ni timbe ariyo kendo bende biro wuok e group ni endi gin timbe ariyo mag bende samoro neno ka nyalo ng'ado tiko e group no ero mar E kanyo endo mano wabiro ng'iyo mbele kanyo endo mabiro kata kamano mane group mabiro wabiro ng'iyo World Cup kawuono wadacha kanyo endo koda updates mabende timore koni koda kocha pacho ka endi ka bende wayudo kanyo endo ni kaka yono ero mar bero tuke go iko mag league maduong' pacho ka endi mano Kenya Premier League koro to wayudo ni koro rito ogirimiti oketi mabende koro biro neno ni ochuog duol mabende biro tayo tuke go iko mag Kenya Premier League kochopo kanyo endo chakre season ero manyien mano mar 2026-2027 mabende biro chaki dwe no ero mar 9 higani endi kanyo ka bende wacho kanyo endo ni ma endi no biro kinyalo paro ni ndalo ariyo mokalo jatende
FKF man Hussein Mohamed ne romo kanyo endo koda jotelo go iko mag klepe matuge league maduong' pacho kaendi mago jotelo go iko mag klepe 18 manche tuge league maduong' pacho kaendi ka bende romo bende nokelo kanyo endo kanyakla jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachier, jakom no mar FC Leopards Boniface Mbani kinde joma moko mabende noyuore romo ni endi ka bende romo kama endi bang'e to koro jotelo gi kata mana jokombe gi iko mag klepe koro noyiere ni gibiro bedo kanyo endo kata gibiro chugo duol mabende biro tayo tuke go iko mag league ma pacho ka. Ninyalo paro chien kabisa before Nick Mwendwa ne donje PC ne wan kanyo koda duol mabende luongo ni KPL mabende ne tayo tuke go iko mag Kenya Premier League. Kata kamano endo Nick Mwendwa kano donjo nogole ka bende tuke gi koro nowe e bwo FKF mabende ne tayo kanyo endo ka bende koro to wacho ni committee kata duol machalo kama endi dhi chuo kendo maneno ni tuke go iko mag Kenya Premier League odhi e yono ero manyangafu kanyo endo kama endi en koro yieruok mabende jokombe gi eki koro noyie ni gibiro chuogo committee ma chalo kama endi ka bende magi eki ne giwacho kanyo ende romo ni endi kata ne giwacho bang' romo no endo mabende no bagi Nairobi kacha endi ka bende koro wabiro ng'eyo to ma endi bende biro medo konyo tuke go iko mag adhula ma pacho ka endi mano Kenya Premier League kanyo endo kwa kora mano endo club no ero mar Nairobi United kata Naiboys koro ni to ne otimo kanyo endo nyasi mar gi mogik mar iga kata mar season yen mabende koro rumo Jumapil kanyo endo ka bende chieno ma kama no bage bora Nairobi kama bende jatugo Duncan Omala ne obedo kanyo endo jatugo ne mabedo loyo gonde mang'eny kata noloyo kanyo endo Golden Boots e bwo Nairobi United kata jatugo mabedo loyo gonde mang'eny club no endo mar Nairobi United kanyo endo ka bende nowuok kanyo bende kod omenda maromo kanyo endo gana 123 pesa maching kanyo endo mabende nomiye kanyo endo seche gik mabende ne jotugo makamagi eki ne imiyo miche mopogore opogore mago jotugo eko mag Nairobi United ne gibago kanyo endo gima bende luongo ni gala kata romo margi mogik kata nyasi mar dhialo season mabende koro rumo Jumapil ni endi. Pani Nairobi United biro tuko kanyo endo goda Gor Mahia chieng' Jumapil saa 9 alap tuke ne ero ma Nyayo tugo mabende nyalo paro ka coach mar Gor Mahia Charles Aknor ne okwayo johera makogalo mondo bi oting' kanyo endo kitamba marachar mabende gibiro nyiso go kanyo endo kwe kata peace tugo ni endi kama bende giwacho ni gisebedo kanyo endo koda kwe kuom season mangima kanyo endo ka bende Aknor ncho kwa johera mag Gor te ni ka gidhi Nyayo Jumapil kima bende dhi mi Gor okombe ayanga mondo giting' kitemni go iko marachar ka bende tugo makama endi Nairobi United du kanyo endo koda Gor saa 9 Nyayo pani Nairobi United sani ni thuolo nero mar beach gin kanyo koda points pra biche kanyo endo ka bende maendi gin mbele team no ero mar Kakamega Homeboyz mane thuolo nero mar 6 gi points 40 koda 8 bang' tugo mpiche 30 kako machielo team no ero mar Tore Bobe Shabana ni thuolo nero mar 4 kata gin bang' Shabana bamene ni kanyo koda points pra biche koda 2 manyiso ni ka ginyalo loyo Gor to samoro Shabana dipo no wito tukgi ginyalo dhi nyaka thuolo nero mar 4 kanyo endo wanyalo kaka nyasi mar gi ni endi ne chalo tino nero ma nyoro. Feel poa sana at least ile hard work yote ya season naona ndio hii shalipa, so na feel poa sana. I think ni ile hard work tunaweka kando na mazoezi ya team na pia kuweka Mungu mbele sana. Ametusukuma sana, ametuprotect, tumemaliza season vizuri bila injuries, so tunashukuru na tutazidi kuweka bidii tu tuone next season itakuwaje. Inaweza dedicate sana mzae wangu, alikuwa akinisukuma sana before pass. Hata mali yako sasa najua amefurahia na pia siwezi sahau madhangu. So inakuwa ni sana kwanza ningeka kwa buda juu alikuwa special sana kwangu. Haitanipea pressure juu ni vitu nimezoea kucheza ball, so bado ndakuwa tunacheza ball. Sitakuwa nafanya kitu kingine tofauti. Hiyo nafikiri sasa hii siwezi ongelea, but nataka kwanza nimalize game yangu ya mwisho na yenye tunacheza na Gor Sunday. So from there tutajua what next. Kuja ku celebrate our players na ku appreciate kwa sababu being our first season imekuwa na challenges, but out of those challenges tuliweza kujituma na the club is number 5 with 1 game to spare. So being our first season, I think it's a good position for us. Of course tulikuwa tunataka kushinda ligi na every team season ikianza
madhumuni yao ni kushinda ligi. So pia sisi tulikuwa na hiyo azma ya kushinda ligi, but venye nimesema season iko na challenges zake, na kwa michezo tunasema asiyekubali kushindwa si mshindani. So kuna zile game tulipoteza na kuna zile tulishinda, na so far tuko number 5. So we build on whatever we achieve this season, na next season maybe tutapata hiyo azma yetu ya kushinda ligi. Big night like this one, what does it mean for the team and for the players? A night like this is just to celebrate and appreciate our players, and just to reflect on the season best moments, and just to award our players, so that it becomes a learning curve for those who have not performed well, so that next season they can be winners during the gala. Kuweza kuwatunuku wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri, na pia kuhimiza wale wengine pia kuweza kujikaza ili waweze kuona kwamba wakati wao pia unakaribia, na pia kupatia pongezi kamati ya ufundi ambayo tumekuwa naye pamoja na mafans wetu ambao wameweza kuwakilisha wengine ambao hawangeweza kufika. Kwa hivyo imekuwa ni siku njema kwetu. Kwa kusema kweli zinapatia motisha vijana. Wakati unafanya kazi unafaa kuwa unavuna. Kwa hivyo kutunuku vijana kwa kazi ambayo wameweza kufanya inawapatia motisha, na pia inaonyesha wale wengine ya kwamba hata pia mimi itabidi nitie bidii, kwa sababu kila mmoja huwa anapenda kutunukiwa. Na rais amewapea challenge next season kwa lazima mshinde. Je, hii season umeweza kuachieve zile target ambazo mlikuwa mmeset? Kusema kweli vijana wameweza kujituma, tuko katika namba 5, kuna uwezekano wa kumaliza namba 4 kwa mechi ambayo tubakisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tutakuwa na kazi katika msimu unaofuata, kwa sababu mwenye klabu anataka kuona kwamba klabu imeweza kupata ushindi wa kuinua kikombe la ligi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba msimu ujao utakuwa na makali wake tofauti kabisa. Mago makukumdo tende club no indo mano mar Nairobi United sije mabene kitwa kijo fuambo bang nyasi machal kamano indo emosa inya video ne indo ne bet ni ngikro moko kanyo indo kata kamano indo kodhi nyime kanyo indo wawere kora mano indo bende mapod mulo wecho ko magadula pacho kaine ndije tugo mabende koronto me loso kanyo indo gimiluongo ni historia kata sigana machielo piny Kenya tugo miluongo ni Timothy Ouma mabende ngene kora nyino mar babu koronto dhi bedo jatugo mar adek mawuok Kenya madhi tugo ko mag Champions League maendi bang jatugo mane en jatugo machon McDonald Marig mabende sani en jalope jakom mar FKF nokao okombe mar Champions League club no ero mano mar Inter Milan nyalo pare dire ko mabende no tugo league no ero mar Serie A club no ero mar Inter bang bende jatugo machielo mano dhi kendo no chako loso historia machal kamaendi ne en jatugo mabende enomin McDonald Mariga manungo ni Victor Mugubi Wanyama mabende nyalo paro ni no chope final nokuongo konyo team no ero mar Celtic ngado tiko mar donjo Champions League inyalo paro kanyo endo tugo mabende ne gitugo nyaka Barcelona mabende ne gigoyo kanyo endo komachielo bende no dhi club no ero mar Tottenham kama bende no chope final inyalo paro final ma Tottenham no kanyo endo koda club no ero mar Liverpool ma Liverpool no logi kanyo endo gondario kumachiel kendo no bedo jaloche mag Champions League kanyo endo koro Timothy Ouma ende tugo mar adek mabende wuok Kenya mabende koro dhi tugo ko mag Champions League ka bende iwacho ne jatugo ni Rima Jaiga 20 koda chiel mabende chon nego che club no ero mabende sani tugo league mar 2 piny kaendi kata pacho kaendi mano Nairobi City Stars koro ni to dhi tugo mar Champions League ka bende maendi bang ka bende koro ni to club mare ne ongado tiko madhi tugo ko mag Champions League mano club no ero mano mar Slava Praha mabende wuok e piny no ero mar Czech Republic kanyo endo maendi biro ka bende tugo ni endi ne ousi ne club ni endi mano mar Slava Praha ko wuok e club no ero mano mar Elfsborg mabende ni e piny no ero mar Sweden kata kamano endo club ni endi mar Slava Praha ne otere loan
kanyo ende club no ero mar Lecce Poznan kama bende nobedo nyaka season koro norumo ka bende koro rito en gi geno no dhi dok e club mare mano mar Slavia Praha kendo dhi do kanyo thuolo mar tugo jatugo ni mabende tugo kanyo endo dier pape koro nonyiso mor mare ma dhi tugo Champions League kendo bedo jatugo mar adek mawuok pacho kaendi team no mar Harambee Stars mabende dhi tugo kanyo endo kata makoro ni to dhi tugo tuke go eko mag Champions League bang' McDonald Mariga mabende nokawo kombe ni endi mar Champions League gi team no mar Inter Milan ka bende komachielo owade gi mabende en Victor Wanyama bende noduogo bedo kendo notugo tuke gi eko bende nochopo nyaka final kata kamano endo nogol gi ka bende final mabende Liverpool nogo kanyo endo koda Tottenham kanyo endo ka bende jatugo ni noduogo pacho kaendi bang' ka league mag pinjego eko mag jowagunda kata Europe koro ne rumo ayanga juma mokalo ka bende dhi bedo pacho kaendi yweyo kata kamano endo onge squad no endo mano mar Benny McCarthy mabende dhi tuke go eko mag FIFA series dwe no ero mar auchiel mar tuke gi eko nego bende dhi tugi piny no ero mar Kyrgyzstan kata kamano endo coach mar Harambee Stars Benny McCarthy koro ne odagi muumo e piny kendo nowacho no komor gi tugo no endo kendo gin tuke mabende ok nyal konyo Kenya ka bende koro to Kenya dhi tugo kanyo endo tuke go eko gi timbe go eko mabende wuok e pinje go eko mag Afrika abro ng'isi mano kanyo endo to gin tuke mage kata gin tugo timbe mag mabende Kenya dhi tugo kanyo kanyo endo tuke go eko mag osiep mar dwe no ero mar auchiel kata kamano endo wawinjane kanyo endo kaka Timothy Ouma mabende ong'ere koda nying no ero mar Oledhi ni Babu ne olose seche go mabende nochopo pacho kaendi poa ups and downs but tumemanage kubeba ligi so itakuwa mbaya sana. Generally for me imekuwa poa, siwezi danganya, imekuwa poa for me generally. Tumepush as a team, for me imepush pia mimi try ku bring pia the name back again because kulikuwa na a lot going on, so we're very excited. Familia, marafiki wamekuja, so niko very excited sana. Kubeba kikombe na meaningi a lot. So kubeba kikombe alafu unapokewa na familia yako, so for me sa yes ka tene koda mago mabende nang'isi cha parne Harambee Stars koro kidhi tugo tuke go eko mago FIFA series piny no ero mar Kyrgyzstan kuma bende nchone go bende gidhi tugo gi team no ero mar Kyrgyzstan ka achiel koda team no ero mar Palestine maendi bang' ka coach mar team no mar Harambee Stars Benny McCarthy ne odagi wacho no endo kendo bende wacho ni tuke go eko gin tuke mabende onge kaka nyalo konyo Kenya ka bende wacho ni Kenya sano go bende tugo tuke osiep gi timbe go eko mawuok e pinje eko mag Afrika ka gi kore ne qualifications go eko mag tuke mag AFCON 2027 mabende biro bage chakre dwe no ero mar 9 higa ni endi kanyo endo ka bende Kenya koro dhi tugo kanyo endo koda team no ero mar Lesotho tarik 4 mar dwe no ero mar 6 tugo makama endi biro bage alap tuke no ero mano mar Lucas Moripe mano mayudore Pretoria e piny no ero mar Afrika ma milambo kwa cha endi ka bende komachielo kochopo tarik 7 to gibiro gocho kanyo endo koda Lesotho kendo mangiso ni gibiro tugo tuke ariyo gi Lesotho kanyo endo ka tugo machielo ni bende koro ibiro bage mana lap tuke ni endi chieng' Jumapil kanyo endo koro bro ng'en to mage bende tuke mabende koro to Benny McCarthy koro ne oyango ni mage tuke mabende Kenya dhi tugo kanyo endo mopogore gi tuke go eko bende ncho bage ne gidhi tuge piny no ero mar Kyrgyzstan kama bende ncho go bende gidhi rakore gi Kyrgyzstan ka achiel koda Palestine kanyo endo kwa bere koda mano endo mana mapiyo piyo kapok wang'iyo weche gi mag World Cup wang'iyo kanyo tugo no ero mar Abasidi tennis kawero kanyo endo ni duol mochung'ne tayo tuke go eko mag tennis Kenya pacho ka endi mano Kenya Tennis Federation komakore kanyo koda duol makama endi piny no ero mar Ufaransa koro ne to oketo kokgi orak mar bero tuke go eko mag Abasidi pacho ka endi ahinya ting'o tuke gi eki pacho ka endi magi eki ne oyangi kinde go eko mabende ker mar Kenya Tennis Wanjiru Mbogu sani ni e piny no ero mar France ka bende kiny giketo chenro makama ma bende biro konyo jotugo mapacho ka endi dhi e piny no ero mar France kendo somo mathoth kotenore kanyo koda tuke go eko mag Abasidi kata tennis kanyo onyaga ka weche gi eki ne chalo no brief. And the price? You know, we are very excited. They have been able to host 2 of our top 16 and under players, Jeff and Om. That was in February, March, around then, and they had such a good time. They have great programs. They have great coaches. For my part, I'm really proud
with this project, to work with the Kenya, with the federation, work with the French Federation too, and the city of Istres. This is the project for the child, for boys and girls, and for me, I'm director, but I'm coach too. I'm really excited about this project. Yes, kwa wale kwa mano endo mapio pio kanyo endo bende kwa ngi muteno kanyo koda weche mamoko mamulu nyaka tuke ko mangwe endo kanyo endo ni duol mata tuke ko mago Olympic pacho ka indi mano the Kenya National Olympic Committee nok koro ni to romo margi mano mar General Assembly koro no ruma yanga ka bende romo kama indi bende Sadrak Maluku ma bende en kanyo endo ker mar nok koro ne olosi ka bende bedo ko kata no wacho gigo mo bende gisatimo nyaka no blonje PC machalo kama indi ka bende te wach maduong en mar bero tuko iko duto te pacho ka indi kendo neno ni giluwo lai ma dwarore wanyane kaka ne oloso bang' romo ni endi mabende koro no ruma yanga nyoro together following the rift that was caused by the last general elections. So I can say that we are now reading from the same script. We are all advancing together, and sports is key. Sports is key. If we don't pull in one direction, definitely the athletes are the ones who will be affected. Yes, bana kamana mago makukume weche go iko bende ni koni koda kocha kaya cha indika bende hada ka oyweyo ka indika poka ka oyweyo nitie otemo ko kain mabende biro somo pio pio par nika duogo to koro wang'iyo tuke go iko mag World Cup kanyo endo ka bende ang'isi kanyo ni wabiro ng'iyo group no ero mano mar wabiro ng'iyo group no ero mar kanyo endo ka bende jamtabuda wasi bodo wacho ni ene gwengo iko mag wasi kendo wacho ni maler kendo aluwo chenro go iko mag tuke yonero makare kana wasi boda kaindi asante sana Fred Mayaka irokomano endo jamtabuda wasi boda magomo kumjoke mabiro sechwalo ote kanyo endo janeno mar kala TV duogo bang' thuolo machuok kanyo endo to wang'iyo ni to weche gi mag World Cup to chalo nade group ni eri mar gin time mage magen kanyo to time mage mabende samore neno kanyalo ngado tiko group ni to historia margi chalo nade gitugo iko mag World Cup to gin to tugo mage monego bende wang'iyo sana group ni endi. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke mage mabiro mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Yes,
machiegni kendo janeno mar Kala TV wadhi nyime e yonero makare gi chenro mano mar chal mar pewdo chineri makawuono mar tich abich e kanyo endo. Sani endi koro wadonjo kanyo endo World Cup e kanyo endo. Kata kamano endo kapok wang'iyo kaka grubno endo dhi chalo, historia man kanyo endo to dhi chalo nade kanyo endo. Wayudo kanyo endo ni od fwambo ero mano mar Azam ema bende koro yangore ni biro nyiso tuke go iko mag World Cup pinje go iko mago mayudore East and Central East and Southern Africa, wacho ni East and Southern Africa kanyo endo kama bende pinje go iko ma oriwo Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Zambia kaachiel kod Zimbabwe. Wacho ni johera go iko mag adhula koro to biro neno tuke go iko mag World Cup kokalo kanyo kuom Azam ma bende koro no mi kanyo endo right mar tango tuke gi eki ka bende giyango ni gibiro tango tuke go iko duto 104 kendo neno ni oganda oyudo tuke gi eki makare mago tuke go mag World Cup machakore tarik 11 mar dwe no mar 6 nyaka tarik 19 mar dwe no mar 7 igani wonyene ka cheno makamaendi ne chalo seche gik ma bende koro negi kao right mar nyiso tuke gi eki. Azam customers or the new customers who would like to buy the Azam TV decoders have access to this World Cup, and that's indeed a good news for East African community, and not just in East Africa, to every customers who are in Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Rwanda, and Ghana. The feeling is great, but it's an even greater feeling now that we are doing it in East Africa and especially in Kenya and with Kenyans involved. That gives me greater joy. Previously, I was all alone out there, you know, soldiering on my own and doing it on my own out there, and I was proud to be doing it even for the Kenyans and the whole of Africa that speaks English. Hii ni mwanzo tu ya, kwa sababu tulipoanza tulikuwa na ligi moja peke yake, tulikuwa na ligi ya Tanzania peke yake, lakini kila mwaka ukienda tunaongeza ligi nyingine, na hii ni dhihirisho tu kwamba Azam itajaribu kila wakati kupata idhini za kupeperusha ligi na tournament kubwa kama hizi ambazo tunazo sasa hivi kama hii ya World Cup. Proud of the fact that as a country we will have the opportunity to watch all the 104 matches right at the comfort of our living rooms, whether you live in Lamu, Mombasa, Nairobi, Kisii, Migori. You'll have an opportunity to watch all these matches live. Whether it's on your television or on your cell phone, we will have that opportunity. So I'm super excited about that fact. That we will be very, very, fortunate to watch all the 104 matches. Secondly, to get an opportunity to once again talk about football. I love. Yes, kore nyalo chako ikore chon mage jogo eko mabende omi kanyo endo yono ero kata mana thuolo no ero mar biro nyiso tuke go eko mag World Cup ka bende koro pinje eko machalo Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Zambia kaachiel kod Zimbabwe ibiro tiyo koda od fwambo endo eneno tuke go eko mag World Cup yonero makare kanyo endo ka bende winyo wacho ni gibiro tenya gi mbui magi kanyo endo yonero makare nyiso tuke gi eki maromo kanyo endo 104 kanyo endo par ni World Cup itugo chakre tarik 11 nyaka tarik 19 tarik 11 madwe mar 6 nyaka 19 madwe no mar 7 ka tuke gi eki dhi tuk kanyo endo pinje adek mano piny no mar United States of America, USA, Canada kaachiel kod Mexico ema bende omi thuolo mar bago tuke gi eki ka bende giriwore kanyo endo mar bago tuke gi eki for the first time ma tuke gi eki ibago gi pinje maromo adek kanyo endo ka bende tuke gi eki bende inyalo paro ni timbe nomedi kowuok 32 kata 32 nyaka 48 ka bende pinje mag Afrika nomed thuolo timbe 5 ka nyiso ni sani pinje mag Afrika otero timbe maromo kanyo enda 10 tuke go eko mag World Cup kanyo enda inyalo paro ka DRC emancho bedo piny mogik pinje go eko mag Afrika ma bende koro nong'ado tiko dakika mogik kanyo endo bang playoff mane obagi kanyo endo. Yes, kawuono wang'iyo group no ero mar E achiel kachiel kibiro geni kanyo endo kendo group mar E ni endo tingo kanyo endo piny no ero mano mar German kata Germany nitie kanyo endo Curacao ma bende wuok gwenge eko mag South America, wan kanyo endo koda Ivory Coast kaachiel koda Ecuador kanyo endo ka bende pinje ang'wen gi eki dhi nyagore group ni endi kanyo endo yono ero makare
kanyo endo ka bende pani ka endi German wuok kanyo endo, Europe Curacao kaachiel koda Ecuador wuok e gwenge eko pinje eko mag America kanyo endo, then Ivory Coast wuok e pinje eko mag Africa kanyo endo, West Africa kacha endi oganda moko bende ong'e gi nyingno ero mano mar Cote d'Ivoire ma piny ma bende nyalo paro ka jatugo machalo kanyo endo kaka Didier Drogba ne wuok ga ka endi e kinde go eko mokalo chien, kendo bende sani endi bende en ker mar weche go eko mag adhula ne motelo ne weche mag adhula e piny no ero mano mar Ivory Coast, jatugo bende tugo club no ero mar Chelsea kanyo endo kinde mokalo chien kanyo endo. Group ni endi iwacho ni German osakawo kombe ni endi mano mar World Cup nyadi 4 ka bende gikawe mokwongo higa no ero mar 1954 then ka giduogo gikawe kanyo endo 1974 then giduogo gikawe kanyo endo 1990 kanyo endo, then mane gikawe mogik ne en 2014, then chien kanyo endo 2018 gi 2022 weche nokobedo gi German maber. Inyalo paro kaka nogol gi tuke gi kichon sana. Inyalo paro ka 2018 tuke gi eki inyalo paro ka chigni Brazil nogoye gonde 7 kanyo endo, inyalo paro ka bende iwacho ni pok odhi kode kanyo endo maber kanyo endo, ka bende iwacho kanyo endo ni ka bende German ni endi ni thuolo ero mar 9 FIFA ranking gine thuolo ero mar 9. Komachielo tim ero mar Curacao piny matin mogik mokwongo ng'ado tiko dhi tugo eko mag World Cup, ka bende ma endi tielo mokwongo ma piny ni eri mano mar Curacao dhi tugo eko mag World Cup kanyo endo, ka bende FIFA ranking gine thuolo ero mar 84 kanyo endo. Par ne piny ni endi nigi ji ma kwan gi oingo 500 kende kanyo endo, ka bende iwacho ni en piny matin mogik mokwongo ng'ado tiko mar dhi tuke go eko mag World Cup kanyo endo. Komachielo Ivory Coast FIFA ranking margi gin kanyo endo namba 42 piny mangima, ka bende Ecuador FIFA ranking margi en namba 23. Ecuador wacho ni the best stage magisechopo en round no mar 16 kanyo endo. German osedhi tuke go eko mag World Cup nyadi 21 mangiso ni maendi en mar 21 ma German dhi tugo eko mag World Cup kanyo endo. Koro king'iyo group ni endi anyalo wacho ni German nigi upper hand, ka bende ywaruok mapek dhi bedo kind Ivory Coast kaachiel koda Ecuador. King'iyo kanyo endo either Ecuador kata Ivory Coast ng'ama nyalo ng'ado tiko. Pani Ecuador ka endi ema jatugo mano mar club no ero mar Chelsea ma bende goyo dier pap malich mokalo ni kanyo endo jatugo ma bende inyalo paro ka nowuok Brighton kadhi Chelsea, ka bende Liverpool bende ne dware kanyo endo maliche mowuoro ni kaendi, ka bende wadhi ng'eyo to dhi chalo kodgi nade. Kata kamano endo jatugo ma bende ng'iye group ni endi maliche mokalo janeno mar Kala TV kwa chalo kanyo endo koda German nitie jatugo Florian Wirtz ma bende weche nokodhi kode maber tuke go eko mag tuke go eko mag EPL nyaka nyocha owuok e club no ero mar Bayer Leverkusen kodhi e piny no ero mar England kanyo endo. Wacho ni Florian Wirtz ma bende iwacho ni en playmaker, kata obedo ni weche nokobedo kode maber e club no ero mar Liverpool, to iwacho ni achiel kuom jotugo ma bedo German ng'iyo malich mokalo kanyo endo, ka bende onyalo medo chwako engine mar forward mar team no ero mar German. Jatugo machielo en Jamal Musiala ma bende nyocha saa hinyruok, ka bende jatugo bende tugo e club no ero mar Bayern Leverkusen Bayern Munich embe ng'iye kanyo endo malich mokalo. Jatugo machielo en jatugo no ero ma bende iluongo ni Kai Havertz mar club no ero mar Arsenal bende nie squad ni endi embe ng'iye malich mokalo. Kata kamano endo bende ng'iyo ni kiny to weche ne chal kodgi nade. Par ni Arsenal kiny tugo kanyo endo final gi club no ero mar PSG kanyo endo. Kai Havertz bende jatugo bende ng'iyo malich mokalo. Ka komachielo team ni eri mar Ecuador player ming'iyo malich iluongo ni Ina Valencia nitie kanyo endo. Then jatugo Gonzalo Plata. Ka Ivory Coast jatugo Yan Diamonde ma bende sani endi club no ero mar Liverpool kaachiel koda club no ero mar PSG mwonye ne gi olaw malich mokalo. Jatugo bende goche club no ero mar RB Leipzig, en jatugo no ero makata jatugo matugo wing embe ng'iye malich mokalo kanyo endo. Then nitie Sebastian Haller bende ni kanyo endo moko kuom jotugo eko ma bende ng'iyo club no ero mar Ivory Coast ni nyalo chendo e group ni endi mar E. Komachielo Juninho
Bakuna mar Korukao kaachiel koda Elson Hall bende gin moko kuom jotugo koma bende ing'iyo kanyo malich mokalo. King'iyo kanyo mano squad no mar club no mar kata mana piny no mar Jerman ka bende piny no mar Ecuador nowacho ni gibiro lando squad margi e tielo mogik kata dakika mogik to idhi tugo e mag World Cup. Ivory Coast bende nyocha lando squad margi kanyo. Kata kamano kwa ng'iyo squad ni mano mar Jerman wang'iyo kanyo nitie kanyo Manuel Neuer ma bende sani en higa 40 en jagol no ma bende wanyalo wacho ni Keniang kanyo nitie Oliver Baumann ma bende jagol kanyo nitie kanyo jatugo machielo Alexander Nobel ma bende en jagol ma mako e club no mar Stuttgart e piny no mar German. Nitie Antonio Rudiger mar Real Madrid en achiel kuom jotugo go koma kata jobak mag Real Madrid moluonge World Cup. Par ni jobak ariyo kende mag Real Madrid madhi tugo go mag World Cup modong ni okote. Jonathan Tah ma bende en jabak mar Bayern Munich nitie kanyo nitie jotugo mamoko ka wadhi nyime kanyo Emmanuel Neuer nitie jagol jaiga 40 kaka nasangisi cha nitie Oliver ma bende meko kanyo Hoffenheim jaiga 36 then nitie kanyo Alexander Nobel ma bende meko Stuttgart jaiga 29 then jobak kwan kanyo kod Antonio Rudiger mar club no mano mar Real Madrid embe en kanyo bak kanyo nitie kanyo Jonathan Tah ma bende en bak ma jaiga 30 gocho kanyo Bayern Munich. Nitie David Rama ma bende gocho kanyo RB Leipzig jaiga 28 nitie kanyo jatugo Nico ma bende ni kanyo Borussia Dortmund jaiga 26 bende ni bak kanyo mar German nitie Anto ma bende gocho Borussia Dortmund bende jabak kanyo jatugo machielo ni kanyo Malik Thiaw ma bende gocho Newcastle United jaiga 24 ni bak no Nathaniel Brown ma bende jabak gocho Eintracht Frankfurt kata Frankfurt then nitie kanyo Joshua Kimmich ma bende ni captain ni midfield Bayern Munich kanyo wan kanyo koda Leroy Sané midfield Galatasaray mano jatugo ma bende tugo wing kanyo kendo nyalo tugo midfield nitie Loin Goretzka ma bende gocho Bayern Munich nitie kanyo jatugo Kai Havertz mar club no mar Arsenal bende lunga squad ni jatugo ma jaiga 27 nitie Jamal Musiala ma bende jaiga 23 gocho Bayern Munich ni midfield no nitie Florian Wirtz ma bende en jatugo no ma gocho club no mar Liverpool piny no mar England. Jatugo machielo en kanyo Pascal Gross ma gocho Brighton jaiga 34 ni squad no midfield no nitie Nadim Amiri ma bende en kanyo jatugo matugo midfield kanyo jatugo machielo bende nitie Paul Vick ma bende gocho Bayern Munich ni squad no then nitie kanyo jatugo Angelo Stiller ma bende gocho Stuttgart midfield kanyo mar timnieri mar German. Nitie Felix Mecha ma bende gocho Borussia Dortmund jaiga 25 janeno mar Kala TV. Jatugo machielo ma bende giluongo kanyo iluongo ni Jamie Lewilling ma bende ni kanyo then king'iyo kanyo nitie Leonard Karl midfielder jaiga 18 gocho Bayern Munich. Nick Woltemade gocho Newcastle United ka bende jatugo machielo kanyo iluongo ni Dennis Undav magocho Stuttgart goyo mbele kata forward striking kanyo nitie Bayer Maximilian ma bende gocho Borussia Dortmund mago ma kuom jotugo bende giluongo squad kanyo ka bende king'iyo squad ni paro German nyalo chopo kode kanyo no mar Kala TV. King'iyo squad no mar German paro German nyalo chopo gi squad no stage mane kanyo tugo go mag World Cup mane ka group no mar E chalo janeno mar Kala TV mane ka group no mar E chalo kanyo yono makare ka bende wabiro bedo kwa ng'iyo ni group stages gi eki kochopo chieng' wuok tich kendo ka bende kiny wago mbaka mathoth ka otendo kanyo koda weche go mag tuke mamoko. Par ni tim no mar Junior Starlets Harambee Starlets under 17 bende kiny wako Uganda lap tuke no manyayo tugo bende kiny tugo kiny kanyo chakre saa 10 ma midhiambo kama en tugo mar manyo otiko mar dhi tugo go mag World Cup under 17 women 2026 wamende dhi baga piny no mar Morocco mano dwe no mar 11 kocha chaendi ka bende nyalo paro ne tielo mokwongo ne giwuok modhi mar gol achiel kuom achiel to kuma bende notugi e piny no mar Uganda. Ko kamano ibedo kanyo koda midhiambo makare awegi kanyo odiochieng' ma kawuono oriti masani.